Bonda kika chiego timo. Ero kama nainya. Mokwongo adwa kawo thuolo ni mar kwayo yudhe mondo gi make sure ni gi kawo kipande mar ikruok mar go kura nikech wachimo yiero higa manyien. Koro mana bende miya encouragement ne youth mora mora mowinjo no romo en nitiere position mora mora modwaro akwaye ni mondo wuog oko nikech telikawo telok ming'ato. Ano ka gidhi nyime gi chenro mar tuku kadi. Wan kaka joma tindo sani, kaka ananga matin. Anasadhi e political school mar Gladys Wanga chakro chak women rep nyaka koro gike governor. To kaka student maber, an chunya gombo mondo tim maber moingo japuonj manopuonja. Tang'e ni Homa Bay County bende dwaro mana joma tindo man gi brain machalo mekwagi mondo telnegi e kom mar women rep. Ano ka laf dogo ndong ne kombe mupugre. Ka tieko kendo wach mar adoption wach mar jok manonegi e county ma Kericho. Ok en wach malich ahinya. Kendo en wach ma hinyo chuny jonyuol kaka mine kaka wan. Akwayo sirikal mondo okaw action mapiyo mondo ginyiswa gima notimore, gi investigate gimi jopiny gima notimore mogik kama gigo gikeno. Ero kama nainya wang'ini nonro dhi nyime kata kamano hang'eni twak to koro ng'adowa ne en gombo marwa mar mondo mwadhi nyime gi twak makama